achiel kuom weche go mane nitiere paro mar chik mar omenda en ni omenda manoki mar chulo jo wage bill en no dwa ting'e malo matin molo kata mar dongruok. Ere gima owinjo Mbadi tim e apis ni kodonjo mano ni oketo gigi e balance kendo keto omenda gi to bende ok timo yiero gi kende en gi jomo dhi godo ma bende nyaka winj kwanza gi wachang to an bende mabiro kae ne antie kod paro moko mag bero sector ne odhi timo nang'o. Mano kaka nenda wacho cha nyaka winj stakeholders mopogore opogore bed kod gi mondo onyisgi kendo nyisgi adiera nikech gimo osebet ka bende timre gi sirkal masani en ni koro nyoko yie gi sirkal nikech sirkal wacho man nyaka orie ratiro nyaka owachne anda Kenya kendo stakeholders adiera wachne gini gini kaka onge pesa kikwane kendo kiti pesa onge pesa ndio kene no kaka pia ndio para pesa mingi kuli iwacho ni onge pesa to kitwane no kugo pesa kanisa wakati ugolo pesa mu rambe mu kara pesa ni wakuri kinki to wenyo numedo msara kinki to wenyo kendo umedo offices mopogro kara pesa ni to waga kure kanyo wacho ni pesa onge koro nyako adi oganda Kenya aito nyako winji gima stakeholders mopogre wacho dak achima pesa gin jopuonje manyoche dwaro pesa winji magidwaro aito wach ni gi adiera ni mae gima nyalre kata ke gima nyalre sana aito mede mokin oganda Kenya mano gima nyalo konya ahinya. Sabena koro donje kom no sido sani koro pesa nindo suba endo koro gin kuma ber mokalo. Ere kaka winjo Mbadi tiyo office ni mondo me kik nenre ka gima oketo obero kata otiyo atik gwad mane otiyo maber ahinya kor gimoloyo kumoro nikech ma to en apisi makore o piny Kenya duto no ka joganda maya sana josuba jako wacho ni sine kod pesa kono por kaka winjo biro tiyo mane ni onge bero wang kata favoritism mondo me keta weche obed makare ne oganda duto. Gima jo Kenya okudwa gima oganda Kenya okudwa to en bero wang no favoritism kik bedi lakini nitie gima iluongo na affirmative action king'iyo piny ng'eny ngeche factories kata gik moko ma dongo opogore ok chop omeokae ni office kanyo nyaka ong'i bone ni nitie balance moro kanyo to kendo en balance manyalo kelo dongruok kumo hae mano without ni o favor jokon piny luo kata josuba ahinya lakini nyaka ne ni dongruok bende otimre e yo madware to kwang'iyo history yudo ka adier piny luo kendo king'iyo suba ona yudo ka dongruok osebedo kono koro ka ni office kanyo bende nyaka ong'i ni ere kaka nyalo miyo dongruok gi office without favoritism mondo dongruok ochop kuonde moko osebedo kochopre moloyo ahinya to kuma bende nikech iwacho ni charity begins at home ka koro ok onyal konyo jokono to kara bende office no koro ok be konyo ahinya. Thoth kuonde